Gikone to ne oiki mosenindo David Chege ma en achiel kuom rowere mane ochiel kod magina e alwora mar od bura e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda. Chege oiki e gweng' ma Mang'u mani Kiambu kendo ne oyuore gi rawere kanyakla kod joked ne ratiro mar oganda. E kindeno, jatim bero noyango ni rawera machielo miluongo ni Denzel Omondi manyocha okwany ringre e bugo moro mar kunyo kware e gweng' ma Juja ne otho bang' gado pi. Kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero, familia mar Denzel pod ywago ratiro e wi tho mar wuodgi. Tarik 25 dwe mokalo mane odiechieng David Chege mogik e piny ka. Ka en achiel kuom rowere mane ng'anyo ka kwedo paro mar chik mane geto medo choko mar osuru pachoka. Dakika machuok tok mor bunde. Jowetene ne one ka umo ringre mar David Chege kod bendera mar Kenya kare motiap kuome. Ndalo 13 bang' magina kawo ngimane. Kuyo kod lit omako gweng' ma Tururi e kar dak ma Mang'u e kaunti ma Kiambu. Ka familia mar Chege tayo ik mar wuodgi. Mama ne Jen Nduta e kod owadgi Brian Kinyanjui ochwal negi bendera kod rowere mag Gen Z kanyakla kod jokedo ratiro mag oganda moting'o Aki Afrika ka ginyiso kuyo margi mar wito David Chege magikone ne soja maduong'. They didn't just lose their lives were stolen away from them by the same individuals who are paid to defend our lives. Na hii rangi nyekundu iliyoko kwenye hii bendera ni pamoja na damu ya ndugu yetu David Chege. He is special, Nishuja, he is a hero. Please, as you are mourning, please note that you lost a hero. David came out on 25th. His first protest ever. He's never protested before. Because the previous week he saw young kids he taught, protesting. And he came out to fight for their rights. Owadgi Chege gi chuny malit nokoni David Chege ne owinjore odhi e pinyno mar Jerman. Dweni bang' ne nyocha yudo tich mag lony e yore mag mbui mane osome e mbalariany mar JKUAT. David was actually in the last phase of his visa application process to go work in Germany. It was actually the final stages. He was going to work in Germany. He had gotten a job opportunity in Germany. We need to apologize to those families. Then you can talk about dialogue. But there can never, ever be dialogue without justice. Justice for David Chege. Iko mar David Chege ne otim kasanduge obo kod bendera. Ataro mar paro mathoth kalore ni en gino ma itimo mana kod jolweny. Everyone loved him. Anyone who came across him loved him. I met his kids on Sunday and they were the sweetest children. They all loved him. E kindego, bende Denzel Omondi manyocha okwany ringre ne kalewo e wi pi moro e bugo moro mar Kware Juja ne otimne bere kar kano ringre ma General Kago mayudore Thika. Denzel en achiel kuom rawere manyocha omuomo kendo donje od bura e kinde ng'anyo. Otimne nonro kod jabero Dr. John Mathaya owacho ni pi ema nyocha oyo rawerano. Jonyuol ne kokalo kuom jawachi lo familia okonegi dwaro ratiro mar tho mar wuodgi ni chich nitiere kaka nyocha lal kod tho mare. Denzel alikuwa kijana wa kwanza. Manake yeye ndiye alikuwa wa kwanza kwa boma. So matarajio yalikuwa makubwa sana. And I wish to state that Denzel was an able boy. You check on his academic history, he was a sharp fellow. So I don't see another reason why he could not have been left to continue and clear his academics. Riwruok makne ratiro mag oganda Amnesty International okone sirikal nyaka ket tesre mar kawo ting' kendo chiwo lere tho ma oyaye mag oganda. What we have been informed by the pathologist is that he died by drowning. Ka iko rawera David Chege ranyisi ni wuodhe mar dhi e pinyno mar Ingereza ogi kod ka. Gimaduong' ma familia mathoth ma owito jogegi e kinde mag ng'anyo dwaro en ni mondo ratiro mondo yudi kawuok kuom piny owacho. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mang'u e kaunti ma Kiambu.